intiere jahera malolo e TV, ageno odiochieng' mari obedo maber. Akaw thuolo nieri marwaki e chenro mar Duond Mine, kama kelo ni chenro nieri en Joyce Oduor. Odiochieng' ma kawuono e chenro mar Duond Mine wan kod wende studio. Ada miye thuolo mondo mi ofulno nyinge, tich motimo gi kama owuoke e boma nieri ma Kisumu. Erokamano machiegni ahinya e chenro mar Duond Mine, inyalo nyisowa nyingi gi tich mitimo gi kama iwuoke. Erokamano Joyce. Nyinga iluongo ni Benedette Atieno Otieno. Awuok Nyalenda B e village miluongo ni Nanga. Yes. Atiyo tich mar nyithindo. Nyithindo ma jonyuolgi osedhi e polo. Asebet katimo tijni kochakre 1998. Erokamano Benedette, iwacho ni itimo tijno ero kata irito itimo tijno ero mar rito nyithindo ma maybe iluongo gi maybe orphans do. Yes. Akoro inyalo nyisowa ni tich machalo kamaendi ni chako karang'o to ang'o momiyo ni chake? Tich mar rito nyithindo mosedong' kendgi e community nachako e higa mar 1998. To mae nobiro kane wito nyaminwa mane iluongo ni Rita, manodak e oda, owuok e oda kodhi tedo after form 4. Bang' dhi tedo ne giyudo nyithindo 3. Nyithindo gi 2 notho, kaeto jaode, kaeto my sister. Bang' mano nowe nyathi mar 3 mane 7 years old, but nosebedo kod kute mag ayaki. Koro ne wakawo nyathini mwadak e odwa, mane Nyasaye ogwedhe gi ngima e higni 8 moluwo kanyo. Ma nyathini noweya ka koro ne en jahiga 15. Mano nobedo na ranyisi ni kara ka nyathi odong' kende to dak gi jogo mong'eyo, ngimane nyalo pogore kata nyalo dhi nyime mang'eny. Koro nawuok e tich manatiyo Nairobi, mane an Human Resource Manager gi joka BAT Kenya, kaduogo e community na mondo arit nyithindo go mosedong' kendgi. Nikech nang'iyo ni Nairobi being a cosmopolitan, ne nitie so many people who are not willing, ok ne gihero mondo giwuog oko mar Nairobi ka gibiro dhi into different communities. So I decided to come mondo abieti e community na ma antiere. Kaka nachako tijno. Erokamano, to iwacho ni nichako tijni gi nyathi nyaminu mane owe manineno kaka irite yo makare. Bang' mano to nyithindo mamoko mabende ni iyudo mondo mi kony, ni yudo geyo machalo nade? Ka naduogo e community na maen Nanga village, ne abedo gi chako tich e yo ma samoro ne ok obedo kare ahinya, nikech ng'ata manayudo ni janyuol osetho takawe tatere skul. Mane ok atimo assessment maber mondo ang'e ni to nyathini onyalo dhi nyime gi somo koso dwaro gimoro mopogore. Bang'e kane wasebedo gi dropouts mang'eny, ne wachako wabet piny kaka community and group watimo gima Kisungu luongo ni realign our strategy. Makoro ne wakawo nyithindo through the school ka japuonj nyalo identify nwa a needy child, nyathi manigi dwaro kabisa to kendo en bright. Bang'e no eka koro aneno ka koro wachako wuotho maber. Wachako wuotho maber makoro nyithindo mane wakawo ne gin nyithindo mohero somo, kendo gisedhi kendo thothgi osewuok up to university. To so far nyaka nichak gini nyaka gi seche gi eki, maybe nyawacho ni usekonyo maybe nyithindo adika maendi ma non usekonyo makoro gima gidhi mbele yo makare. Kang'iyo gima waluongo ni end result, duoko mogik, anyalo strategize kata wacho ni nyithindwa mosedhi up to university gin 14 magiwuok magitiyo kuonde mopogore opogore. Ma wan go sani madhi nyime gin 12 mosebedo gi dropouts to ng'eny. Nikech kang'iyo kuma ne wachako gi the recruitment ne wan gi 120. Jomoko osewuok, jomoko be koro pod odong' e diere ka. Masani wan gi nyithindo 74 e udi 35. To nyithindo gi seche ma ukonyo gi, nitiere kumoro muketo gi maybe as an orphanage ma
gibete mondo mi giyud kony kanyo kose gidak e yo machalo nade. To organization ni be kaka nichake ni miye nying moro amora kose onge nying moro amora mani miye ma inyalo wacho? Kane wachako organization, naluonge gi nying nyaminwa miluongo ni Rita. So waluonge ni St. Rita Community Based Orphan Care. Wan ok wan an institution, ok wadak gi nyithindo. Nyithindo waweyo kama nyuola nitie ma jonyuolgi okale. Nitie gimomiyo watimo mano. Watimo mano nikech kigolo nyathi e community mitere orphanage, yot mondo wede ous gigo mane jonyuol owenegi. Bende nyathi kawo thuolo mathoth kapod oyuago jonyuolne nikech odhi e community ma joma nitie around ok ong'eyo. Koro kaka ne waneno, nakawo example mar kaka nadagi nyathi nyaminwa. Koro ne waneno ni kiweye nyathi kama ong'eyo ni ma uncle to ma auntie to dak gi jogo joma ncho neno ka janyuol nitie. Oyuak kata grieving period mare bedo matin, ok dhi alanda. Ae ng'amodong' gi gik moko manie community bende ng'iyo ni nyathini nitie kadang'o wiye kuot mondo gol gino ma en go, kata mondo ka olop nyathi mondo dhi ousi. Koro mano emomiyo wan approach wa upogore gi joma kawo nyithindo to tere institution. Erokamano. Koro nyithindo gi seche ma uwegi anyuola kama umanyo wedegi moko kose ng'ata moyie dak kod nyathini umiye kaeto utero ne support kose utime yo machalo nade? Kaka wakonyo nyithindo gi eki en ni kae ni e dala nikech joluo nigi set up mar family. Ibiro yudo ni nyithindo moko nitie ma ok obi ae odgi kama noweye. Waluongo gi ni child headed household. Giyie mondo nyathi maduong' orit matindo. To nitie joma bende nyalo wuok e utegi to dhi dak gi od relative kata dhi kawaigi. To wan wahero ga ni kaka St. Rita as a policy, wahero ni nyithindo kirito to rit kanyachiel. Nikech kigologi pogogi, moro dhi gi waigi Imbo, moro dhi kanye kata Uyoma, moro dhi kamachielo. Koro nyithindo paro ni ng'ama chielo cha odak maber mologi. To ka gidak kendgi to gineno kaka tek. To giyie ni mondo gidhi adhiya nyime kata tek. To koro they give each other. Gimiyo ng'ato ka ng'ato goke manyalo yueye kendo gineno ni mano nyalo dhi nyime. Koro mano e kaka wadwaro ga, to e kaka wawuoyo gi relatives. Ma gisebet ka nyithindo mwasekawogi gisebet ka gitimo kamano. To be utimo ga follow up mondo mi une ni nyithindo gi orite yo makare, nikech inya yudo ni po nono nyathi odak kata gi relative ne moro, tiyudo ni maybe kony ma utero ne nyathini maybe relative ne ni tiyo ga yo marach. Wach ni kata for example ka en ng'ano ero ma madho kong'o, maybe kata kutero ne pesa no dhi ochul ne nyathini school fees to nyadhi mer godo kata otiyo godo e yore mamoko moko winjore. Gima watimo, wan gi psychosocial support at the household. Manie ot, wamiyo jo ot hoj. Nikech kane wachako gini, ok anyal wacho ni ne an gi skills mang'eny. Taparo ni an berberie nikech my background is psychology. Koro watemo mondo waket nyathi gi guardian kanyachiel. Ne wayudo ni ne nitie friction moro mane chakore ka nyithindo gi nochako dak kata ka nochako dak gi relatives. Koro gima ne watimo, wa cancel the guardian, wa cancel nyathi. Kaeto wachako wakelo gi kanyachiel, the two of them. Koro ng'ato ka ng'ato neno kama ng'ato nyalo bete gi problem, and then giyie mondo koro gidhi nyime gi kaka gidwa dak no, nikech en dak manyien ka koro jonyuol onge. Erokamano. To thothne organizations gi kata moko mantiere mag rito nyithindo yudo ga maybe support koya loka kata koya kuom donors mopogore opogore kata well wishers. Un kaka jo St. Rita be nitiere support moro amora muyudo mondo mi ukony nyithindo gi yo makare kose maru utimo nang'o? Anyalo wacho ni the first higni 7 mane wachako go ok nobedo mayot nikech ne waonge gimoro amora mane donjonwa e program. Koro gima ne watimo mane ng'eny ahinya ne en wapuro alode, to wauso, to waloso kek, bende wauso to wapuro. Bang' higni 7 ne wayudo an award ma nomiwa from some people manobiro monominate wa as kaka jogo mane ng'iyo
ratiro mar nyithindo within the community. So mano e the first seed money manwayudo e gine program wa ma wadhigo nyime. Bang'e no wayudo National AIDS Council pesa. Kae to koro bang'e no individuals ne biro limowa makoro wan gi a collective of quite a number of friends mamiyowa support. Koro support gino kabiro en gimoro mathin but waketo all of them together mondo mi wachulgo school fees sana. We are very particular about education. Erokamano we wakaw yweyo matin. Okay. Jaera Malolwe TV wabiro kaw yweyo matin kaeto biro duogo e tielo mar ariyo mar chenro nieri mar Duond Mine. Ka odiochieng' ma kawuono e studio marwa wan kod Mikai Benedette Atieno Otieno ma bende timo tijno ero mar rito nyithi kiye e boma nieri ma Kisumu kendo neno ni ngimagi odhi mbele e yo makare kendo giyudo puonj e yo makare. Kik idhi mabor. Machiegni kendo e tielo mar ariyo mar chenro nieri mar Duond Mine kama kelo ni chenro nieri en Joyce Oduor. Ka wadhi mbele kod twak machalo kamaendi Jaera Malolwe TV wan kod Benedette Atieno Otieno e studio marwa. Ka bende wadhi mbele gi twak machalo kamaendi Benedette, iwacho ni most of the time support nochako from maybe small upidho gik matin tin mondo ne kaka usupport go organization mar koro nyaka muoch mar COVID-19 ne chakre pacho kaendi dwe mar adek higa nieri nyaka gi sechegi ere kaka oseketho kata osethiro organization mari kata challenges mage ma osekelo. Erokamano. Kadwa wuoyo on the effect mar COVID-19 kapok no kata lockdown kata seriousness wachni bedo ni koro thung'o ji kabisa ochopo. Ne wabedo gi masira mar pi mane obiro ma nyithindwa kata guardians modak e community ma antie gi puothe manyocha wapuro mondo wamigi pi nobiro ma pi nodhigo. To ok en ka kende kata mana guardians wa manitiere around Akala, Uyoma, Nyakach and South Nyanza, they were all affected. Koro mano oduoko othirowa kabisa. Bang'e no wabedo gi lockdown ma koro kata joma nyocha miyowaga kata gik machalo kaka chiemo minyalo dhi pogo ne nyithindo ne giloro. Jotich mane tiyo kuondego mane nyalo konyo bende koro dhi dala ma gibedo gi nus msara kata msara maonge. Koro mano bende noduoko chien. To ok ne waweyo tich mwatimo. Wabedo kwadhi kode nyime. Nyasaye bende obedo jakorwa. Mama tin mane wayudo ne nyithindo. To wapogo negi, wamiyogi. Jogo ma rito nyithindo mani mabor, kaka jo Nyakach, jo South Nyanza gi jo Akala gi Uyoma. Gibiro to gikawo gigo mane wa collect mwaketo kanyachiel from Kisumu ka kaeto gidhi godo. Mano otimore kendo anyalo wacho ni ok wabedo gi ene calamity kuom nyithindwa gi kata kanyo pi nitie. En mana ni puothewa mancho wapuruga to koro onge. To koro gi sechegi kima koro nitiere pandemic niri kata midhusi mar corona bende pod wuothe gweng' kumanyo nyithindo go eko makiye modong' chien kose gi sechegi ki onge nyathi moro amora ma okaw. Sani to koro waloro kepo kaka members ema timo direct support gi few people mamiyowa. Gik mwayudo matin go
waneno ni waket for the school fee ma wabiro chulo ne nyithindo nikech ok wadwa ni nyathi mondo riembi. To the number ma wan go the 74 ema pod wadhi go nyime kaka sani. To bedonwa masira nikech kane higa chakre nyithindwa manie secondary school ne wachulo school fee. And most of them kwa choko to wachulo for the whole year. Koro gisomo nyaka dwe mar adek. Bang' dwe mar adek no koro lor school. But wago ne Nyasaye erokamano nikech the ministry nyocha wacho ni joma nochulo for a whole year ok bi chudo, to joma ne ochulo first term kende they will continue. Koro wan gi geno ni maybe ka higa oyawre next year to koro kwa bi chudo. Erokamano. To niwacho ni apart from ing'iyo nyithindo go eko makiye, to nitiere nyithindo go eko ma bende odong' kiye nikech kute mag ayaki, to ponono gin bende gin kod kute mag ayaki. Gi seche gi eki ma bende nitiere pandemic, yudo ni jomoko maybe oluoro kata dhi osuptal nikech kidhi koyud kata ka liet mar dendi ni malo tinyalo teri ni in gi kute mag corona. Nyithindo ma kama ere kaka nowe to nigi kute mag ayaki, ere kaka ensure ni maybe gidhi mbele kod muonyo yedhe gi e yo makare mondo ngimagi odhi mbele e yo maber? Nyithindwa ma waluongo ni on management, nyithindwa manie management ne wasewuoyo kodgi ma wasewuoyo nyaka gi guardians ma ging'eyo facility kama gidhi kawe their care. So mano dhi nyime. To wan gi social workers e communities kata guardians manitiere maboyo. Gi monitor ni nyathi obedo no yudo care mare maonge gimoro ni care ne orem kata ni orumo to kodhi oomone. Maen tichwa mondo wane ni waketo ratiro mar bet ni ka transport ema onge to in gi transport e odiochieng' monego bed ni idhi ng'iyo care mari. To nyithindo gi ma maybe nowe kanigi kute mag ayaki, be nitiere kaka uwuoyoga kodgi mondo migi accept situation ma gintiere mondo ngimagi odhi mbele yo makare, nikech most jomoko koyud gi kute mag ayaki kata kanonyuole godo kata oyude wi dongo, jomoko niga in denial kata ok odwa accept ni en gi tuono. Nyithindo gi ere kaka uwuoyo kodgi mondo mi ging'e ni gini en godo to kendo nyalo dhi mbele kod ngimane e yo makare? Mokwongo kata kapok wa recruit nyathi, wan gi joma timo psychosocial support ma wachako wuotho gi ng'atno matuo kata kapod ngima pok odhi kuma odhiye, ma nyaka wayud background and history of nyathi. Ok wachak wacho ne nyathi ka koro janyuol onge ni this is what you are or maenie kaka kute ni kuomi or gimoro machal kamano. Koro gima watimo en kwaseng'eyo to nyathi nyaka bed on management. Mano en gima waketo ni nyaka mondo idonje program to nyathi tuo nyaka bed ni nyathi oseng'eyo. Wahero ga ni disclosure otim gi janyuol moloyo ka an awuon adhi tatimo ne nyathi disclosure. Samoro obiro doubt gima wachone nikech ka baba kata mama ne ok owachone to an koro abiro gi wach moro nadwa nyise, onyalo wacho ni mano ok en ratiro kata gima wachone no ok en adier. Koro wachako wuotho gi nyithindogi ka jonyuol pod nitie. Wan gi nyithindo mwasewuothogo ma some of them osedhi through universities and they are now doing their own jobs. Koro en gima wawacho gi nyathi and we do psychosocial and kata kwaterogi at the facility ma gidhi yude their care to biro yudo ka jomoko be ma en ge class are there, ok en kende. Erokamano. Akawadhi ka watieko maybe ang'o ma kotudore gi maybe weche mag floods mani wacho ni jomoko pod odak e skul mananga kaendi, ang'o miparo ni nyal tim mondo maybe okony gi e yo makare kata mondo umbe umeda support gi e yo makare? Gisani according to kaluwore gi jogo ma pod ok odhi e utegi, gilimo to giyudo ka pi nitie. One of our guardians nyoro wan go gi wach kwa discuss kaka onyalo dok. To yudo ni mondo donji e dalane pod sani pi chopo e chonge. Ot kaka noger gi lowo be osechako gore piny. Koro we are just appealing ni joma chal kamano, ka ng'ato a well wisher moro manyalo konyo gi mondo gi repair or repair ot mondo dogie. Ok en kende to jomoko be nitie and they are not in my program, but mano e wach ma gintiere godo. Utegi pod nitie gi pi, jomoko utegi ogore piny. So wa appeal to ne ng'atno ma chunye
is willing mondo konygi mondo gine kaka ginyalo repair utegi nikech jomoko ok nyal at all. Ohelni mane giloko be koro sani odhi piny to otek kodgi. Erokamano. Maybe koro inyawacho ne ng'at manyalo gombo donate anything to your organization mondo mi support during this pandemic onya yudi yo machalo nade, maybe nyalo wacho namba ni. Okay. Ng'ama Nyasaye wuoyo e chunye manyalo hero mondo kony jogo ma osebet ka nigi chandruok floods kata mag nyithindo, inyalo yudowa wuok St. Rita community based orphan care and directly opposite former Covenant home, now Victory, and number na and 0722 780 155. 0722 780 155. Ero uru kamano. Ajara Malulu TV gi kanye mochope giko mar chenro mar Duond Mine mabende ne waikonie LTN Otieno makawuono. Ka Otieno makawuono ne wan kod Mikai Benedette Atieno Otieno e studio marwa mabende konyo Nyithi Kiye e boma nieri ma Kisumu ka bende neno ni ngimagi odhi mbele e yo makare ka achiel kod somo margi mondo mi ngimagi mbele obeda maber. Oriti masani nyaka kendo waromo odiochieng' machielo. Nyinga Joyce Oduor.